Oimore kamoro moro maintire janeno mar Kala TV odhiambo ma kawuono mar chieng' tich ang'wen tarik 5 dwe mar adek higa 2026 machiegni weche manyien e kidieny mar machiegni pacho nyinga Joash odhiambo mitula ka jaloko maro en nyadendi Bella Chieng' ka wechegi kibiro nyalo luwo achiel kachiel ka okalo ka nyinde mbui magwa mag tudruok manendo Kala TV live e Facebook, X @Kala TV kaachiel kod YouTube bende Kala TV Kenya. Wachako kama udo ni ji maromo uchiel odiochieng' ma kawuono nowito ngimagi e masira makoch mar apaya e gweng' nendo ma Manyatta manendo mayudore e gweng' kaunti nogo ma Taita Taveta e apaya nendo ma Mombasa kochomo Nairobi. Maendi biro bang' lori koro ne tuomore kanyendo rigri kod bas nogo mar chani kinde ma koro joneno yango kanyendo ni derep lori nendo ne temo mar mondo mi okal nyamburko mane nitiere nyime ema koro ne orome kod bas nogo. Kalore koda jachiw thieth maduong' od thieth nogo ma Moi Teaching Referral Hospital mantiere kaunti nogo ma Taita Taveta manendo Laktar Sale oyango ni jogo eko bende koro noyudo hinyruok gi kinde niendi dhi nyime kod yudo thieth kendo ringre maromo uchiel bende koro ne giyudo koriwo koda kamar nyathi matin ka e kinde nendo kwayo derepe mar mondo mi oyolure koda chike mag apaya kendo gibed motang' e kinde duto magine apaya. We got 11 casualties in the hospital today. 2 were females, 9 were male. And from those casualties, 3 are being admitted, one of which needs ICU care. In terms of deaths, we have 6 fatalities, 3 women, 3 male, and 1 juvenile male. Currently, we are handling the 3 cases here. We're planning to refer the ICU case to Mombasa shortly. The project is it's a 4-story building. It's going to be built here in Moi, which encompasses an emergency casualty. We have an ICU, HDU, surgical male wards, and an oxygen plant, as well as theaters, 2 theaters, surgical theaters, which will be very beneficial for the county, especially for the fact that we are in Voi, we are in between Mombasa and Nairobi. Tumekaa kitumwani ule mama yuko pale katikati ule mnene. Ile nilisikia tu impact kubwa, mtu akanigonga kwa kifua na mimi nikawa nimetoka kiti nikaanguka. Kwa hiyo impact kutokea hapo nikastukia, kumbe ni kama tumepata ajali. Nikawa kuna huyo alinigonga amekufa, amenikalia hapa kwa muda wa masaa mengi. Yule mwanzangu nilikuwa naye nikamuuliza umeumia? Kaniambia hajaumia. Huyu yuko hapa, nikamuuliza nikamuita kwa sababu nilikuwa simuoni pale yuko. Nikamuita akaniambia njoo uniokoe, nimelaliwa na maiti. Anasia kama nimeumia. Nikamwambia ngoja naja, lakini hapo ulipo siwezi spika. Nikang'ang'ana, nikakimbia mbele, nikaenda nikatoa dereva. Mtu wa kwanza kutoa ni conductor, nikatoa conductor. Dereva nikaenda ning'ang'ana naye steering, alikuwa amelemea hapo, nikang'ang'ana naye akanishinda, nikamwacha, nikamwambia tungoje watu wakuje. Kutoka hapo nikarudi tena kwa gari, nikaanza kutoa walio hai. Nikatoa walio hai 2, wengine wakanishinda. Sasa nikamwambia wacheni tungoje watu wakuje ndio mtoke. Tukangojea watu. Wakati polisi ilikuja tuliweza kusaidiana, mama mmoja amejitolea hapo kwa hiyo kijiji. Ushauri naweza kuwapatia wanadereva ni wao waangalifu barabarani na wajue kwamba wamepepa watu wengi. Pia washauri kwa watu wa malori. Watu wa malori wao waangalifu na kutii au magari ya mabasi. Kwa sababu magari ya mabasi yamebeba watu wengi na yeye ametembea yeye peke yake. Komachielo ni jatend migawo mochung' ne teko kaachiel kod modhi e pacho kaendi migosi James Opiyo Wandayi oyango ni jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto osetemo mar mondo mi koro ne ni oketo e tim gik moko 10 kata 10 points agenda mane mosenendo Raila Odinga kaachiel kod jatend piny owuon ne ochwoyo koke bang' chuo kanyendo piny owacho ma Manywanda ka otwak e gwenge mag Usigu, Bondo sub county nendo ma Siaya. Wandayi oyango ni jatend piny bende osechwalo chenro mag dongruok e Kaluo kuom manendo gi sire lwedo kuom jiwo oganda Luo mar mondo mi ji obi olutne William Samoei Ruto ombulu ka oyango ni koro gisechiwo thuolo ne ogai margi Laktar Oburu Oginga
mondo mi ochak twak koda William Ruto, kendo gigo duto mabende koro gibiro twake gin gibiro rwako kaka jokanyo mag ODM. Na mimi nimefanya kazi katika bunge la taifa na watu wengi, hasa hawa viongozi wa the so-called United Opposition. Hawa wengine wao wamekuwa kwa serikali hizo miaka zote, na hakuna hata jambo moja wanasema ya kwamba wametutendea sisi kama wananchi wa eneo hili. Kwa hivyo sisi hatutapotoshwa tena. Na hii jambo la 10-point agenda, nikimaliza jambo la 10-point agenda na NADCO report, mimi mwenyewe nilikuwa naibu wa Kalonzo Musyoka katika NADCO discussions. Kalonzo alikuwa kiongozi wa Azimio katika NADCO, mimi nikawa naibu wake. Wakati Bwana Kimani Ichung'wah alikuwa kiongozi wa pande ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo mimi naelewa ripoti ya NADCO kikamilifu. Na nina hakika kwa wakati huu tunapoongea, a lot of the NADCO recommendations have already been implemented. A lot of them, including the establishment of the IEBC. That was one of the greatest recommendations of the NADCO report. The other issue that NADCO recommended was the matter of amendment to Elections Act. That has been done. Jambo ambalo limebaki kidogo ni mambo ya compensation for victims of election violence. Na hiyo inashughulikiwa vilivyo na bunge la taifa. Kwa hivyo sisi kama wananchi wa eneo hili lazima tukubali ya kwamba kuna mwelekeo mmoja tu, tukiongozwa na Mheshimiwa Daktari Oburu Oginga. Daktari Oburu Oginga ndiye tunamtambua kama kiongozi wa chama cha ODM na vile vile kama kiongozi wa jamii hii. And we have given him all the mandate and authority to negotiate on equal footing with President William Ruto as leader of UDA. Yale ambayo watakubaliana sisi tutafuata. Ekoroga kore jaod bura nindo mabondo Gideon Chanda to kwayo mara mondo mi piny owacho uyoket lai makare manendo mare biro neno ni koro jopiny otudne gi teko sitima kendo gikonyore gore kor gwenge maonge ng'ikruok moro amora ka okwayo mar mondo mi dag mach kata transformers keti machiegni mar mondo mi kik achiedh nade mar lal mar teko sitima kata onge mar teko sitima kik bedi e gwenge mopogore opogore. On specific sites for specific purposes, either it was a school or a beach or a water project. So you get that the transformer goes to the project. Like now, if we have a transformer in Ugambe Beach, it can only serve 600 meters radius backwards. But this other side, the southern and the western side, is water. So that transformer is not helping on the other side. We need to revisit the location of the transformers. As we are looking for more resources, can we recheck where the transformers are located? Because they are not serving in some of the places where they are. That's number one. It can save the ministry quite a bit of resources. The other one is the whole issue of when we are doing this, we just need to be very clear that all the transformers need to be maximized. We don't need to be requested that MP Sasa Mulete transformers to be maximized. No. Let's get to know where transformers are and we maximize all of them. Waziri, a special request. When we were bringing in this Ugambe as one of the sites, the idea was Ugambe, they across Ugambe. There's a Ugambe across here. So I want to do a very special request that the Ugambe Valley, the Sakwa side, please, ukitoka hapa, try as much as you can such that we get a transformer for Ugambe, the Sakwa side, Maranda side. Bagre orengo kwa Uganda luo mar mondo miyo yiyo nen matuta kapo gidonje twak koda jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto mar mondo mi kik gibi giywaga ng'e ka ochopo kanyendo e yiero ma higa manyien mar 2022 ka otwak e kaunti nogo ma Siaya. Gavana Orengo wacho ni Uganda luo yo parie kaka mosenindo Raila Odinga ne olokne paro
kod jatend piny Kenya machon manindo manosenindo Emilio Stanley Mwai Kibaki kuom manendo kapo giketo winjruok koda William Samoei Ruto giyie gine ni winjruok nendo bedo makare ma ok gibi ywago ang'e manendo bang' yiero magibiro e kinde ma jotend ODM to osebedo ka oyie mar mondo mi otim twak kendo kwedo gavana Orengo magiyango ni koro ok dwar mar mondo mi oganda Luo osir William Samoei Ruto lwedo. Ng'ato kik wuondu ni wan e sirikal kata Raila ne ni sirikal. Tadwa ni upar kendo upim wachni maber. Ndalo moko Raila nodonjo e sirikal gi Moi ndalo NDP. Modonjo e sirikal ka Moi owacho ne en biro wene kom. Kano osedonjo iye to Moi olokre kode oketo Uhuru Kenyatta. Be unyalo paro gino? Mani wacho ni ginene ni kanu omuonyo tinga. To Raila ne ng'ama otegno. No nyalo wuok kanyo kendo chako chama miluongo ni LDP. Ka oseloko LDP to koro owacho ni Kibaki to gibede nak oloso agreement ni Kibaki president mar ariyo Wamalo deputy president to Kibaki wajen ka gidonjo ni to gimiyo Raila koma prime minister. Ka Kibaki no osedonjo kendo gilokore giwacho ne wach ma prime minister no onge. Koro Raila kadwa neno Kibaki tiwa ni nyaka chiwo appointment. To Raila to en minister be no miwa. Ai mara dek kendo ka koro Raila okelo gero gi Kibaki moyombo Kibaki. Tano Orengo nyatieng awacho ne Raila ni gini koro nyaka ndik piny manyaka kete chik okidonji sirikal ma Kibaki ka okondik gi malong. Emomi Raila nobedo prime minister. Ne en prime minister kuzo ne en prime minister. To ka en prime minister man gi minister mage moyiero kako Orengo giri ji 11. Sani omiu ariyo to ugo koko kia. Raila to nomiwa 11. Ae bang'e Kibaki kendo chako lokre gi Raila ni koro omiyo Uhuru Kenyatta. Koro emiyo sani awacho kinanuoyo. Okidogi nak diriyo. Kaji winjere di nyaka ndik maler. Rute medwero. En modwaro. Nikech pino biro ne marach modhi oywak ne Raila. Koro en owach nwa. Owe thago wuor gi wach. Ne wan wadwa namba 2. En mowach nwa ni kukonya tamiu mae. Ere gimomiyo en oling. Dako wach na anamiu mae. Jalup jatend piny Kenya ngire Abraham Kithure Kindiki owuok tung' mosuo malich mokalo koda kweth makwero piny owacho manindo mong'ere kaka United Opposition to moloyo Geoffrey Rigathi Gachagua ma en ogai e duond buch siasa mar DCP ma oyango ni onge ber moro amora mosekelo ne oganda mowuok e masawa mar piny Kenya to koro gie kinde ni endo dwaro mar mondo mi koro sire lwedo kendo oganda go ekon luwe ka otwak e kaunti nogo ma Meru e kinde manonono chenro mag dongruok gi mopogore opogore. Kindiki wacho ni jatelo nogo osebedo ka wacho weche moko mochido magayanye e gwenge makono ka onyise mar mondo mi obed koda luor kose okwetho nogo ma wacho ni nyaka gie kinde ni ok ne ber ma jatend piny Kenya William Samoei Ruto osetimo mathoth mokalo e pacho kaendi. Wangapi wanasema tuweke heshima. Namna hiyo. It's as simple as that. Na wakikataa kutuheshimu tutawafundisha adabu. Wakikataa kutuheshimu tutawanyorosha. Sisi sio pushovers. Sisi ni watu focused. Na hii kazi ambayo tunafanya saa hii sio kazi ya kwanza kufanya. Tumefanya kazi zingine. Kwa hivyo hatutaki mzaha. Mtu akileta kimbelembele hapa na kierere ya matusi tutakabiliana naye man to man. Face to face, head to head, watajua hawajui. Ni fire si fire, ni noma si noma. Kianjae hoi!
Ayena marmaro kauyo mokwonge kidieni endi mara machiegni Pacho waduogo bang' kinde machuok kuom mano endo med mana kete Kala TV nikech ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar lesson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 3 okinyi to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Machiegni kendo kweth makwero piny owacho mong'ere kaka United Opposition odiochieng' ma kawuono wuok tung mosuo koda piny owacho mag yango ni koro chano chendo moko e tok chika ka oganda ma pacho kaendi bende koro kong'eyo. Jotelo weko ka otelegi kod ogai mar Wiper Muluor Stephen Kalonzo Musyoka, ogai mar DCP Geoffrey Rigathi Gachagua, ogai mar DAP-K Eugene Wamalwa, ogai mar DP Mnindo Justin Bedan Njoka Muturi kendo jotelo mamoko oyango ni piny Kenya kata jatend piny Kenya Muluor William Samoei Ruto koro dwaro mar mondo mi kwetho nogo mar Adani oduogi pacho kaendi kendo ta chendo mopogore opogore. Ka gitwak koda jofwambo e twak makanyakla bende gikwero piny owacho kuom dwaro uso gikeni mantiere kambi onogo mar Safaricom ka giyango ni gige jo Kenya gi kinde ni endi koro jotelo ema koro dwaro mar mondo mi onyiewi kaito bang'e giwuondore ni koro ji duto yienegi mar mondo mi otim nyiepo makamago kendo nyiso jo Kenya ni gibed motang' kendo gikwed paro mar chik mar ikomenda 2026 2027 to kod 7. Should be called, yeah, a division should be called, and every person who stands in objection to this state capture and blatant planned theft of everything this country stands for, then the Kenyans will be able to see, yes, member for this constituency are stood with the people. But we are aware they may attempt to force. If they do, of course, the next line of action is we have courts of justice. Yeah, because the courts cannot interfere at this stage, second reading, committee stage, third reading. The moment before this thing is signed or whatever happens, we will take it up. We are not just about to give up, because if we do, we are auctioning the future of our children. I don't think this lie can end, because Bandi has learned from his master. He's the one who has given him a job. So if the president is lying, what stops other people from lying? I heard him the other day crying about corruption by traffic policemen. He has no moral authority to talk about corruption and bribery. He has made bribery a way of life. It's the new normal in this country, where he is bribing people on the loans of State House. Already as we speak, we're in court over Safaricom. And we will be going to court on the 12th of March. So we will not just live on hope. We are responsible opposition. We are going to take on this government step by step, blow by blow, and deal with it. Kar chung od bura nendo ma Isiolo South odiochieng' ma kawuono koro jaod bura margi
manyocha gi yiero madundo jumanendo mokalo koro chamo muma ayanga od bura nendo mamalo e nyasi manotele koda speaker od bura mamalo Migosi Moses Masika wetangula Mutubi Mohamed Tubi ochamo muma kendo singo mar biro neno ni oketo tema e chendo duto mag dongruok e gwenge makono kolore koda chike ma pacho kaendi. I, Tubi Mohamed Tubi, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend this Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of Parliament. So help me God. Congratulations. Thank you, Mr. Speaker. You may proceed now to sign to your oath of office. Komachielo en jatend migawo mochung'ne mwandu mantiere bolo kaachiel koda nembe Ali Hassan Joho oyango ni migawo nendo koro biro chiwo lesen ne kembego eko mag kunyo mula mana ka gwenge mabende kunyo mula makamano oganda go eko koro oseneno ber kendo yie koda chendo machalo kamano indo ka otwak e kinde manoromo koda jokanyo e sekta makamano ende kaunti nogo ma Tana River ka otene koda gavana makono endo Dhadho Godana oyango ni nyaka gi kinde ni endi koro chendo mong'itha nyaka lo kapok ochiw lesen mag kunyo mula e kor gwenge mopogore opogore kinyalo paro no oganda osebedo ka ywago reyo kaluwore koda achiedhnade mikelo koda kembe makamago. Gavana Godana bende oyango ni nyaka koro neni orit alwora e yo makare kendo ket lwasi makare mar mondo mi kik koro joket mwandu mowuok e pinje maoko lal to kar mano giluwore koda chike mapacho kaendi e kinde mag kunyo mula. We need to ask ourselves is are we achieving what a business mind would endeavor to achieve? Like, are we benefiting? Are we getting maximum benefit from the current extraction that is happening? Are we maximizing the benefits? Because if you're mining copper, there are certain factors you would want to look at that will require you to invest more on prospecting or exploration so that you know how much of copper do you have, how much of gold or zinc or silver or whatever it is you have, and then you make a decision what possibly could be more viable for an investment and better returns. Paul, am I right? You're our economist. Niko kama nimeteleza sema. Iko nje hiyo. So, sisi tuko hapa Tana River. We are looking at the potential. We are already extracting. Even though I was in Chardende the other day, and the guy who came, and my geologists from the ground and the teams from the county, you will go back. There's a guy who came with a big placard, PS, and said, and the guy had two placards. One said, CS, people are leaving us with barren land and abandoned quarries. That is one. So I noticed it. And I said, okay, I've heard you, my team will come, and the team from Tana River, you should go there. But again, looking at it as a biodiversity in different things, then the need for conservation, biodiversity protection, and ecosystem restoration programs, all of them were part of the discussion with our partners in Italy and the EU and the rest of them that we have today. So Waziri at a JKP region also, apart from Tana, our agenda is that we still need more of partners to work together so that we exploit the potential in the region. As a Tana, we had said that we want to move away from this story of potential and always problems and problems. Janeno mara yiena mar mondo mi amake gi kanyo ende kidieni ende mar machiegni pacho kata kamano otudo sa adek e wang'e kidienyo nogo mar ng'iend weche kaachiel kod kidienya manindo mar orindi mar siasa kama otwak e chendo go mag siasa kod odiochieng' ma kawuono wadhi bedo kaendi kod rawera Kevin Olika mabende geto kom nendo mar Market Milimani Ward kaka MCA e yiero ma higa manyien mar 2020
to koda abirio kodwaro ng'ane kaka rowere donjo wechegi mag siasa kod kabende ginyalo yudo sir kawuok kuom rowere wetegi ne jogo kuma bende ochwalo ote magi kaendi Matewa Joshua wacho ni entiere gwenge mag Asembo Kandaria, kaito Soja Soweto wacho ni entiere gwenge mag Sondu, entiere koda Minode Dorino wacho ni Kala TV ler malich mokale gwenge mag Sondu, kaito Paul Ochieng Aura Paul Ochieng wacho ni entiere kendo oneno Kala TV yo makare. Nyakwar Kadeso bende wacho ni bende entiere kanye kod Daisy Anita kaindika gineno Kala TV yo nendo makare. Ute machielo kaendi wuok kuom Brian Nebukadnezar Nyango bende wacho ni antiere Kala TV kendo anene yo nendo makare ka antiere Kabonyo Kanyagwala manindo Kisumu East. Kaito Bravo Mondi bende wacho ni Kala TV ler ka antiere Kisumu Kanyakwari. Bende mineno ka antiere dala kanyo ne jogo kuma bende luwo kaka lemboi magwa mopogore opogore. Agonu erokamano mathoth, rituru masani kendo erokamano kuom ne bedo koda chakruok nyaka giko. Nyinga Joash Odhiambo Mitola ka jaloko marwa en nyadendi Bella Achieng'. Bed koda midhiambo makare.